Gaga ni ngato dwa tiyo kodi kaka dwa. Sasa ngado mwalimu Evans. Mwalimu wachi ni mgo ikitieko. Angini daringo idhi Naivasha hinyiso gi tuke girumo karango ti adjudicate. Chakri jamani. An kaka ngano ma omi responsibility mar puonjo oganda. Ok daher neno nyithindo orora were makale lwetwa. Wadwaro ni ngima maber. Sama nyathi owuok e lweta, kodhi oko kacha, obed gi kido maber ma ok onyal yie mondo mi oti kode e weche makelo chochni e kind oganda. Nikech kapuonjo nyathi, apuonjo Evans, to ok apuonj Evans mondo mi odhi okaw kidi obago ng'at moro oko kacha. Apuonjo Evans mondo mi obed gi kido maber, kido manyalo nyayo tabia maber. Mar ariyo, an kaka japuonj drama wanyalo tiyogo, kendo rawere nyalo tiyo gi drama ok kata mana e school set up, to ginyalo tiyo gi drama oko mar ang'owa mar school ka gisewuok mondo mi gilos tijegi giwegi kokalo ang'owa, kokalo kuom drama ma gitiyogo kuom puonjo oganda. Sama gipuonjo oganda to giyudo konyruok kanyo. Mar adek, katieko, festivals kiloso ilose mondo mi okel puonjruok ne piny Kenya. Nikech ji a Rift Valley, ji a Coast, ji a Western, ji a Nyanza, ji a Eastern, North Eastern, kamora mora to wachokore kamora achiel mondo mi wa showcase the talanta mag nyithindo magwa e Kenya mangima. Sama talantas gi wakelo gi kamora achiel, wang'iyo ni yawa maidi ber. Emomiyo wakaw gi waketo gi number 1, 2, 3. Wa merit gi. Sama wa merit gi mage mwapuodho madhiye State House. Sama koro waketo ne jatelo mar piny neno gik matimore e piny Kenya mangima. Ber sipwap. To kwanyal kaw gik moko madhi kelo pogruok e kind oganda to wamiyo jatelo ni mae gima onego bed ni timo, mano gima onego bed ni ineno. Koro an kaka japuonj anyiso rawere ni gin gi responsibility mar timo gima ber e kinde sama idwa ni gitim gima rach. Let them choose to do the right thing. The right thing en tiende niya, kik jasiasa ti kodi mondo mi itim dwache madhi ataro kod dwaro mamari in iwuon. Lastly, rawere, siasa ok en tho. Siasa en ideas. Sama awinjo paro mar jatelo ni, macha benda dhi awinjo pach Evans ya siasa, awinjo pach Sankara. Tabiro judge ni between Sankara gi Evans, ere ng'ano moro motelo. Ere ng'ano moro to biro bedo bang' winjo ang'owa kaka ouso paro mare ne oganda. Koro oganda sani watimo yiero mag kor gwenge mag ODM. Rawere gikaw thuolo madonjo e pap mar siasa kuom manyo kombe. To sama gimanyo kombe, giti kod rawere mamoko.